Toksario marukinyi machiegni e okanga mar ariyo pod odhi nyime gi twak marwa wadongi matine dakika 25 mar mondo mwatiek twak makama. Waloso kotende koda chik masiro ratiro mag joma ong'ol. Chik mabende jatend piny Kenya nochwe koke chieng' tarik 8 mar dweni mano juma mokalo e kar jot mare buore Nairobi ka. Wasebedo kwa lose kotende koda chik makama e kinde mabende waloso koda kotende koda chik makama mar mondo mi wagolo dok e it oganda. Kembe, skunde, kuonde mopogore opogore kata mana iwacho ni public spaces kuonde mabende oganda jarome higa lamoro. Kopogore gi mano bende nyaka bende wapuonj bende oganda nikech en puonjo iwacho ni TV opuonji to chiwo ni entertainment e kinde mamoko. Wasendo kotende bende registration mag jogo kuma bende nitiere kod ng'ol nikech kachako kodi Kennedy nitiere mine wuone jonyuol caregivers masa moro nitiere gi nyithindo mantiere kod ng'ol kata modak gi jok man gi ng'ol. Kata kamano nitiere gi nero mung'ere kaka registration man nyaka nitiere ga kadi ma joma ng'ol niga nitiere godo. Aparo ni walose kotende kod mano e kinde mabende pod walose chik makama mondo wapuonjgi giyud kadi makama nikech yudo kadi no bende biro bedo kaka joma nigi ng'ol. Yeah. En gima muhimu ni sirikal dwaro ni ong'e ni jomong'ol mage manitie. Mano ginyalo mana ng'eyo ka koro uregister tubedo gi alama manyiso ni un. Iwinjo ka owach gik mang'eny ma ji nyalo yudo kaluwore gi chik ma okal. Kar mana tax miwinjo cha onego register mokwongo. Kelo gari koa oko duty free nyaka register mokwongo. Mondi benefit kata stipend moko ma sirikal nigogi nyaka register mokwongo. Registration en gima muhimu nikech kiwe ni inkori we gino yolo kama ji te biro nikech ji te selfish ji biro ni dwa yudo benefit ka ma ok onego bed ni giyudo nikech gin gionge kod ng'ondno. Emomiyo registration en gima important to sani olose en free. Tinyalo time at any point ma intie. Ok ochuno nyaka ibi Nairobi kaka chon, ok ochuno nyaka idhi kia hospital kia mane kaka chon. Sani ka in Migori titime Migori kanyo mitiek gi kanyo. Titimo gi apise mage. Idhi e hospital. Sub county hospitals manitiere gine ka oromo timo gino. To bende nitiere self registration sani e e-citizen. Nitiere procedure moro moketi itimo gini itime e-citizen kaka weche e-citizen tineno siekone. Tiyudo ka i-benefit gino. To toke kacha ne iwacho gima koro inyalo tim mondo gigo chak tich. Kanye ma koro wadhi yude shida. Man enforcement. Kang'iyo history mar pinywa mar Kenya ni kako osebedo. Mondo gino dhi ochak tich e yo moriere kanyo makoro nyaka ji orid wigi. Joma tiye space mar disability, civil society members within that space, your work is cut out. Tiju koro ng'engore lela nikech wachako gi ng'iyo ni to mane wan go mokwongo cha chik mokwongo cha ne wago atwa mane e wadach kode nade tang'o mane kelo bedo ni ok odhi atamalo 100%. Ayiro koro wan gi ma wadhi songo mbele budget ma koro idhi somni nikech gigi mondo i realize gi fully nyaka allocate resources mabro ensure ni gibedo realized. Sami wacho ni inyalo issue adjustment orders kaka council ing'iso ni inyalo issue adjustment orders ni building or structure mondo bed accessible. Kidhi kata mana ni ta industrial area ka Maisa government building chiemo nadwa dhi neno jatelo malo kucho ofise ni malo adhi an gi ratiro mar neno jatelo kaluwore gi dwaro mano no to utama chup wadhi kama atemo nadwa adhi aol gi kori akoni nyiseuru ni wachako rom kama piny ka koro jatelo nyaka ne duog piny
atemo ng'iyo ni ka koro chik ni luwe ni NITA that institution onego ni restructure that building. Maneno ka is not possible, not even realistic. Udi kanoger ga chon ka chike gi pod onge. Koro bende we have a way of looking at this thing. Kawa neno ni wabed reasonable gidi mas ma wanyalo bedo ni waketo, lakini gik migero sani kadhi mbele to sirikal onego bed ni ensure ni gi conform gi gik ma koro chik dwaro. To kata mana gik manosekethore chon onego bed ni koro gibedo gi alternative ways ma gi include go person with disabilities gi. Omiyo ok girita ni ane ma struggle nyaka stairs tane ni koro kanyal. Onego bed ka ng'ato nigi paro ni wendo madwara ni en ng'ama nade ma Kennedy Okongo Odhiambo chal nade en ng'ama kama wagen ka en kama kamano to idong ing'e ni wan malo ka we warom kode office ng'ane piny kacha tiende ni koro i make alternative arrangements. To ok ni assume ni ng'ata kata madhi biro ka en ng'at ma wuotho ka in. You don't have any remedial measures miketo ini rita koro kokido kare in ma no we are very sorry in sorry nade to gini osekethore koro bago gik manitiere wach tax ma be ipenjo cha gimo ma ochako timore chik ni maber ingeni pile ne kisebedo ni ni ng'ol to ma permanent kinyal loke ni koro i apply process mar yudo that exemption yude ting'isi ni chak renew after 5 years. Renew nango to an ng'amo ng'om mapile cha mapok no or you cannot reverse this. Chal ka local lesson mar riembo nyamburko. Gi chal kamano kabisa. In isedhi tiegruok ming'e gini mo osepuodhi ni koro ing'e gini. Tichaki renew pile ni koro biro kama koro yudo ka gigi ne chik ni koro gole. Once isebedo exempted ka dakteche nosewacho ni ma permanent gise golo condition ni no maber maging'eyo ni even the next 5 years 10 years it will never change. Koro in koro chak teri through process mar renewing gini each and every time. Mano bende fuongruok mowuok kalore gi chikni. Makoro kin gi kadi to koro renewal onge tekni mana gi kadi. Ka in gi kadi, kadi ni be jomoko noyude ma ok ong'ol chien kacha. Emomiyo nokel wach electronic system ni. Nikech iyudo ka koro ing'eni ushuru ing'eni chulo tek. Ma kiyudo away minyalo epego. Tiyudo ka idwa ni hepe. Koro ji moko odhi oyudo gigi e yo moro ma ing'eni system machon ne idhi adhiya tiwuoyo gi daktari moro to ndiko ni gini ne ok gin very stringent. Ondiko ni oboke titero ne jok mandikore. To donge mit bilie kisechiwo to weche tieka. Koro jomoko nitie mano yudo gigi mane ok onego ni yudo gigi. Koro jogi mane idwa ni ogolo ke system emomiyo the new system no kel to mbele ka aparo ni gini koka no gine oket sei juma mokalo owendo. Apani it's reasonable mende omiji time wang'iyo kaka wa adjust to mbele ka to jomoko nyaka bitere court eka chik ni chak tiyo mondo pogre gi gik mosetimore chon. Aneno ka jomoko dhi e court mutata gini dhiga e court e weche moko ni gima kama okotim wambe onego beni wapangore ka wabi wadhi e court mar donjo ne jok ma samoro ok bi bedo kaluwo chiki nikech mane gima bro kelo buok nyaka ko gima otimre mopogore gi kaka pile nikech wang'iyo ni waloso chik to kwalu chik to ng'ama be onego beni bedo enforcer mar chikno be miyudo ka kuongo ketho chikno. Koro iwanda ni to relief nyalo wakanye. Koro doho ni ema koro wang'iyo to doho wuon biro ka samoro be ok lu chikno keche kata ka dhi Supreme Court kacha not machon stairs ema nyaka dhigo nyaka malo. Okapani gimbe gin gi this remedial measures magiloso interpreters to gin godo tinde sign language nyaneno ka nitiere gi ng'eyo to gin bende gisebedo ga gi rulings moko kanyo mazua utata gi dho Kiswahili
like ne nitiere gine interpretation moro manegi jomoko nosedhiga e court kadwaro ni ong'e ni wach 5% mano kore chik machon 5% ni dak obed realized to gin gibiro gimono no that thing should be progressive. It cannot just happen sechego. Maybe to me it makes sense, but now kakoro one 2003 to wawe 2023 and you can just cite one case. Now where is the progress in that aspect? Korineno ntie rulings moko maji misinterpret to chak tiyo godo mondo o suppress benefits monego beni accrue ne jomong'ol as a result of chik mosekal ni. Aparo ni penjo pod ng'eny, iwacho ni